Jolupo e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho konygi yudo hola kokalo kuom riwruoge mag saga. Jolupogo bende ywago lal mabiro kaluwore kod pek mar yudo baraf kaachiel kod arita monjawore e nam Lolwe. Sekta mar lupo ndiko ji mathoth kendo kelo gago ne familia buora e kaunti ma Migori kod oko mare. Lipot mogol kod apis mar tend dhowedhe kaunti ma Migori yango ne maloyo yiedhi gana 3 mayudore e dhowedhe 28 duto e kaunti ma Migori donjo e nam Lolwe e chenro mag lupo odiochieng' kodiochieng'. Kada bed ni sekta ni mar lupo pidho familia mathoth, jolupo e kaunti ma Migori pod ywago midhieche mathoth ma giwacho ni osethiro sekta ni. Wach marach kodwa sana wan jonam ni kitu ya Waganda. Maskari ma Uganda biro to chako chando kwendegi. Gia kocha gimuomo nyaka kwendegi magimawa rech. Ka gisema rech tajiri no go fuel, tajiri no kawo budget. Midhiechegi gin moting'o onge mar arita makare nam Lolwe ka giwacho ni pod gikale sand e lwet apisas mowuok e pinyno ma Uganda kaachiel kod Tanzania. Ka yie wuok ka madhi nam wakawo before 10,000 mano budget. Koro kichopo kocha kiselupo to Muganda mai rech iduogo nono. Wan gi moni utewa wachulo ute tajiri bedi gi chiege gi nyithindo nego chiem. Koro kose wabiro kano no kamano ing'eni koro mano ok tich. Koro security mar nam no korka Waganda no be gichando sana. Jakom ma jolupo e dhowath Masuri Hesbon Ouko wacho ni apisas mag piny Uganda pod mayo gi rech kod mwandu moko ka gidhi lupo e alwora machulo ma Migingo. Mawuoyeni pod ok nyal kalo past Migingo. Make kalo to chuno ni koro nyaka ine maka kuwe Waganda go. Apa ne ywak ma sirkal ng'eyo ma jose wuoye mang'eny mondo kal mi pas Migingo kocha ka giyudi kijataya ikawo teini go te kata ichulo nitie pesa michulo koro kilupo kono. Koro samoro ichulo pesa tibiro kate wang' onge gimiyudo. Jolupo gi bende pod ywago lal ma ikelo kod kethruok mag rech mabiro nikech giyudo pek e yudo baraf. Kelo lal maduong' kabisa sorika ni ahinya jok maluwo mbutagi ke sani mondo yud baraf nyaka odhi makanya ke nyocha jogo ng'ado stima. Koro mondo odhi mana gwase maome baraf. Koro mane lal maduong' lakini gini to tiyo korach. Tiyo lake sani to pod ok walose matin. E dhowath Masuri, kambi mar rech moting'o nyaka kama ilose baraf manoger kod piny owacho mamalo kod omenda mar milion 140 nyaka sani pok okelo resruok ne jolupo. Marasno nitiere en problem maduong'. Kaka ineno wantiere kani nolos masin kendo nomiwa gimoro amora to nolos gi yo mok nyal kelo mwandu onyalo mana wang'o johala. For example anyalo koni ni ka warego gicha goni achiel to watiyo kod siling 1,200 to wan goni achiel wauso siling 800 mano olre wasalos masiu mang'eny to golo matin tieno golo matin kabisa to koro mondo wati kode mondo konywa kabisa wasetemo kwa sirikal joket mondo osebiro mondo tem ka gibiro to yud kata ma solar system manoket ka ok kan not work. Jolupo pod wuotho ndamo mabor kendo tiyo kod omenda mathoth ka gimanyo baraf ma gitiyo godo e kano rech maggi. Kawa gi rech ka to samoro ais be ido ka samoro bende wanyalo kosa ais kwasa gi rech wanam to en gima kelo tich matek. Kono wakwayo kaka jolupo ais makam watie kani wakosa ais nikech gidena ma wakane okethore gir ais makane no wakwayo sirikal mondo neka nyalo konyowa mondo gir ais no bed maber maka wan gi rech to ayudo kaka wayudo ais no piyo piyo ma rech ok nya kethore enwa. Komachielo jolupo e kaunti ma Migori dwaro mondo koro piny owacho okonygi e biro korruogo mag saga obende koro nyalo miyo giyud ola e yo mayot. Gagwero kamano ni Fisheries Department gisetemo kata jo kaunti gisetemo kaka ginyalo to pod nitie gik mwagombo mondo wayudi. Namba achiel mondo wago ohala kabisa wadwaro mwandu moro ng'ama nyalo miyowa mwandu kata grant ahinya grant. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwara.